Hesbon ma bende Chris wacho ni piny owacho kata mana ka wacho ni wuodhe nikech wang'e ni lendo ma bende nogol ahinya ne jotije mag piny owacho ni wuodhe e higa achiel nek bed ni giwuotho ka gidhi e pinje moko kuom thuolo mano mar ndalo 45 to bende kiko bed ni en kata mana juma achiel moluore to wuodhe bende kitimo jotije mag piny owacho nyaka koro gikwa omonde nyaka gior kwayo okapuodhi wach wuodhe ma bende wacho ni ok en gima duong' ahinya kaluwore kod omenda ma bende osetigo do diwach yang. Aparo ni budget mar wuoth madhi oko kata madhi e weche migepe ma otenore gi jotich sirkal ok en budget matin. Kata kamano sirkal dwaro ni obed kaka ranyisi ni ma en austerity measure. Apogora gi owala matin kowacho ni migepe wuodhego gin gik malich ahinya. Budget madhi e weche mag wuoth madhi oko go ok tin. Obed kata mana mag parliament, obed kata mag jotich sirkal kikawo migepe tetete mag sirkal michake donje parastatals duto ma wantiere go sagas gi gin omenda ma koriw gi to ng'eny. To sama jo wadhi e pinje ma oko gi nyaka gimany dola ka gidhi oko. Dola ne meno ka chando makata exchange rate isani pek. Omiyo ok en gima kare ka ng'ato nyalo wacho ni mano gima tin. Kamoro gima dibed maduong' maloye ma kamoro kuwe en weche mag mibadhi. Wawito omenda mang'eny e yor mibadhi molo gimoro amora. Omiyo kata obedo ni nitiere austerity measure kama onego wakete mijing'o ahinya ma damed kendo jiwo sirkal en kedo gi mibadhi. Maini neno ni pok gidino rode ahinya rode mag mibadhi pok wadino maber. Kaeto nitiere achiel ariyo moko ma bende ka wang'iyo motegno taparo ni biro konyowa. To migepe aina machalo mag budget mar State House winjo ka walo wuoye. Budget mora mora mitiyogo e Kenya ka nyaka puodhe gi parliament. Omiyo pesa moket kanyo no puodhe gi parliament. Gima kori nyalo penyo to be oket omenda moromo koso ket mang'eny. Tadwa wacho ni nitiere weche maseneno ka ker wuoye. Ahinya kowuothe safar madhi pinje ma oko. E weche mag financial architecture mar piny mangima. En gima duong' ahinya. Kamoro sane waywak ni uchumi wa omedo kethre. To nitie fuolo moro moa oko ma ok thurwa ka. To koro inyowa. Amerika kidhi kawuono interest rate ochopo 5%. Base tieno wuok e 1% odonjo 5%. Effect mar mano ineno kawuono. Omiyo yudo hola kata interest e pinje ngima duto yudo ka koro dhi malo. To yudo ni mage mamiyo kelo pogruok kaka piny itayo. Ni in ke japiny modhier ka Kenya kidhi kawo hola tidwa ni chula tamalo 8. To piny machielo ma bende omewo ma bende kamoro monego chul mang'eny to chula tamalo 1 kata 2. To holago bende ng'ini bende piny owacho bende osemedo kwayo momedre dongo cho walaro trilion 10. Wasechopo trilion 10. So mano nyiso ni ka ok wago mbaka kaka piny mangima mondo wane ni wan gi lwasi makare ne jite to biro bedo matek. To en mana ni koro otimore ni generation ka generation nigi meke ma opogore. Yudore ni generation masani ker mar Kenya nie atama migawo mamalo kopimore gi ker mamoko ma Afrika ka dhiro ker wetege ni weche motenore korka weche mag kaka ipogo omenda piny mangima nyaka tayo makare. Mano nyiso ni koro bende nyaka bed gi wuodhe mang'eny e pinje maoko. Omiyo mano nyalo ting'o budget mar State House malo. Mane gama temo kelo ni kamoro wanyalo ng'ien to benefit mare dhi bedo nade. Nikech mane thor wach maduong' nikech kata mana wuodhe makamago bende madwa ni wachak godo kinde ka kinde waseneno kata mana ka jatend piny jalup ne osebedo ka timo limbe pinje maoko. Gidhi mano mar sero joketi mwandu mag investors. To kata kamano japiny mantiere piny ka to ok winj wega mano kaluwore kod limbe ma bende jatend piny Kenya timo gi jalupne nikech ka gitimo bende gidhi gi delegation. Kuom ranyisi nitiere nonro kama bende notime kinde thuolo mar dweche 5 chakre dwe mar 10 higa mar 2022 nyaka dwe mar 3 mano mar higane. Mano kinde thuolo mar dweche 5 jatend piny gi jalupne pok odonje migepe mamoko. Notiyo kod omenda makore lach maromo siling bilion 2.4. To magi mana wuodhe kende. Mago wuodhe wacho ni travel, mafuta, fuel, hospitality gi maintenance. Mago mag nyamburko mopogore opogore. Kanya bende ma ng'ato nyalo penjo ni austerity
to wuok kanye nikech nonro ma kamano kitimo kikompea kata mana gi telo mano mar jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta kaluwore gi nonro ma kama ne gitiyo kod omenda matin wacho ni same period last year ne en mana siling milion 852. To koro pogruok en niya ero gitiyo gi 2.4 ker machon notiyo gi milion 800. Wasebedo gi Africa Climate Change Summit manotimore ka dhano biro kata ndawe kero biro moa pinje maoko magi gik mobiro nikech wuodhe mana podi nikech mane en mana dweche 5 Oktoba no gima temo wacho en niya kaka gitiyo go omenda no mondo mine wabed gi chenro aina mane koro wabedo go ni no chakore chon chien kuma ne chenro ne pangore ne nikech nitiere chenro moket kare ka chaka chiwo ranyisi mar ariyo kawuono wawacho ni wayudo thuolo mar bedo host mar Africa Cup of Nations nitiere wuodhe mosewuodhore kapok ma otimore manyayo magi nitiere wach mar climate mowacho ni nitiere pesa madhi biro Kenya ka e weche mag climate change an atimo weche mag nonro e weche mino ni ESG reporting omenda manitiere kanyo e pimo ni to wagolo carbon machal nade a lot of resources ma the global north golo sani mondo kony migawni ma Kenya dhi bedo kayo so omiyo benefit nyalo biro e yo mopogore opogore adieri ker masani osetiyo gi pesa mang'eny e wuodhe ber mar wuodhegi ema adwa ni bende bawachi makoro ber mag wuodhegi mosechako ber mar wuodhegi emochako neno kawuono wawacho ni bech gik moko ma wagolo ka kwatero pinye maoko chirni moyawno oko kucho gin chirni aina mage kawuono wacho ni bech chai kadhi oko kucho koro dwadhe ka gimo medore ang'o momiyo mage timore so nitiere gik mang'eny maling'ling motenore gi mano ne ker ni Amerika orado gi jomotelo ne kembe madongo kiny tibiro winjo ni kambi maloso simu mar 5,000 ma digital ma smart ni pacho ka oko bira nitiere lwasi manyaka losi mamiyo mage timore wuodhe matimore kagi ema loso magi omiyo onego wang'iye e nonro matut ka odwa ng'e ni to wuodhegi nitie bergi koso ntiere kaeto jogo mantiere kaka embassies wa maoko iyudo ni wan gi ambassadors tiyudo ni attaches madil gi weche mag economy tin koro yudo kata jothuche wa man kuonde ka kamoro in gi paro kata migawo maber mag dongruok madiher ni chak piny ma oko kucho tiyudo ka onge yo mayot minyalo timego to ka magi olosi ibo yudo ni gik mang'eny wuok pacho ka kadhi oko omiyo aparo ni mano ok rach omiyo wanone wayare matin mondo wane berne erokamano ahinya kendo paro ma kamano bende mintiere godo Chris Owala kintiere kaunti ma Kisumu kaluwore kod wuodhe ma bende oseti